Ogore kod mano ni obila ma sub county ma Homa Bay sani koro nono wach tho ma dichuo moro ma jahigni 50 mane oyud ringre ka oriere genga paya gweng ma Wang'ang'a ei Kalanya Kanyango sub location Ukiny ma kawuono niendi. Ringre Benado Goe ma jaus gwen e chiro ma Rodi Kopany kar chung od bura ma Homa Bay town ne oyudi kod jogweng' Ukiny ma kawuono niendi. Magi no yang kod jalup ruoth ma gweng' no endo Irene Awuor Nyamwaya no wacho ni jago no endo iwacho ni ne owuok dalane ewi odhiambo kato bang'e no endo ne ok ochako duogo kendo kane odhi chenro meke mag dhi uso gwen go endo to ne ok oduogo kendo dala ka bang' man to ne odhi oyude mana ka en ng'atno endo ma otho kendo nitie owe genga paya kanyo endo. Nyamwaya wacho ni chich nyaka bed ni jago no endo mabende ne onge kod hinyruok ma inyalo nene dende nyaka bed no ne kamoro nono eka koro ting' ringre no endo odhi owit kama no oyude no endo. No wacho ni ringre jago no endo ne osetere kar kano ringre jomotho makar thieth ma Homa Bay Referral Hospital seche ma obila dhi nyime kod timo nonro. Wacho ni nyoro noa tich maber motero gige dala mong'iewo ne nyithinde chiemo moweyo kamo koro owuok koro odhi Burudika kaka ng'ato nyalo dhi Burudika road mana matin to Burudika koro kaka odhine ma ok oduogo dalane. Koro in the process okinyi ma jaduong' gweng'na marito gweng'na ka village iluongo ni Wang'ang'a village Kolo ema onyisa ni nitie ng'ama okwany kama oyud matho pok gi identify anyise ni confirm to kik imule nyanya gi chien ng'iyane ka bo oyweyo to onyisa ni obedo confirm dedo ema kwa biro kare en the well known person eno joana ma gwen mong'ere kamoro amora kaka ka gima status mare king'iyo oge kamoro amora machwe remo oge kamoro amora manenogo seche oumo piny lo ma kaka koro inyalo tim koro ok ing'e nyaka polise koro bima ile mang'iye ka otime na just a secondary scene primary scene neno notimore kamoro biro damp kanyo ting'e most oket e bath yo mana yo moro matin ma ng'at ma iluwo ma ka ji dhi dala nono koro dhi nyime.